Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, nyakwara mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono kendo wachako duogo kendo kaka pile ing'e ni LTN kaendi mwayude maliet wayude manyien, wayude mokan mopande, wayudo tek kaendi. An makelo ni chenro ni idenda no Umari Nash. Umari chino jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko. Inyalo wacho no Umari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono ni wadwa biro kaendi gi Aungo Wuod Awendo. Iluongo na Aungo Wuod Awendo machine, Mr. Vomilia. Ng'ama osiepa ahinya, wasebet kode industry kaendi kendo wasetimo madongo gi matindo. Kawuono wadwa ne be wawinje kowuok kuom Aungo Wuod Awendo. Wasegwaro kachaendo nyaka ne masira gore kuome nyaka kawuono pok winjo dhoge kobiro e Luo Trending Nation. Omiyo kuom mano ing'at mosedonjo kanyo endo gimitim subscribe ne LTN Luo Trending Nation kaponi pok subscribe. Ne jo mose subscribe, thank you so much, and we are celebrating you day by day. Aungo Wuod Awendo. Yes, baba. Mokwongo adwa ni kaw thuolo ni endi kuongi mose jopiny nikech ing'e nitie jok moko ma bende osegwara ahinya kapok giwinjo koya kuomi achiel kachiel. Koro iwachna moski. Mos oganda. My fans, promoters, jolendo gi joma moko. Moso unio imore uru unade. Ma iluongo ne Aungo Wuod Awendo. Aungo, briefly ang'e ni isedhi Ramogi, isedhi kuonde mopogore opogore, nwasebedo kodi kacha LTN chon kane pod wachako nyaka kawuono niendi. Kikone jopiny mana briefly ni nyingi manyingi en ng'a to jani ni matin mar music. Nyinga iluongo ni Odhiambo Silvans. Mane hapa ni nyinga mar M-Pesa. Makadier bolo na gimoro to mane nying mawuok. E music sani hapa ni anigi higni 3. Yakachake nikech aparo ni nachake sach corona chadwe mar 4 kaka corona noginene no. Mane sama ne wachake. Wase push mawagi kuma wagikene. Koro kata nitiere changamoto machalo nade lakini wase push mawachopo kama choma. Ino kirawe band ng'ato ichaka mari kendi koso ne ine e band moro kore ka yaw mari. Nawuok e studio, nawuok dala ta dhia record. Nawuok out kaka nawuok out kama nota dhia studio ta record. Koro unlike any other artist anachako kiana. Isebedo gi chandruok kacha kendo wadwa ni wakaw watimo mos ahinya, pod watimo mos. And iwacho ni gimoro moro matimore life mar ng'ato. Nitie gik mopuonje kendo nitiere step moro mabende otere ng'ano koya step 1 to step 2. Gisani koluwore gi masira manyocho gore kuomi, inyalo wacho ni in kaka Aungo Wuod Awendo gin ang'o ma maybe samoro ipuonjori e ngimane? Apuonjora gik mang'eny sana, but oking'e ni masira be koyudo ng'ato nyaka iland a lot.
sach masirano kibronge osiepegi, sach masirano kibronge joma ne wuondi. Bang' masirano bende kibronge osiepegi kendo manyalo chung' kodi kata masira osekalo kendo bende matimore nade owuondi. But koro an awacho ka pile ni duto mayudowa, yes kata giyudowa ka watindo, but ok ing'eni lwenje nyalo goyi, ginyalo goyi kapod itin. Gimoko nitiere maweko yuko dendwa, moko nitie maweko gerowa. Koro kata obed mana no yuko dendwa machal nade, lakini dong nyaka wadhi adhiya nyime. Gisani ni nwaneno ndalo machien kacha kanibiro ot kaendi tiyudo ka ot opong' seriously. Osiepene nitiere like ji ne mi company. Gisani be nitie jok ma maybe pod follow up koso in idong' adong'a kendi ot ka, nikech anyalo paro kadonjo ka ayudi kendi kendo wasegwaro ka ma bende apani koro ojok samwadwa ya to pok waneno ka ng'ato biro kaendi. Debed ni nitie jok ma pod follow up kosi dong' kendi kaka in sani ot ka? Nitiere joma go simu, yes, nitiere samoro joma biro bende. But ok ing'eni there is that time in life inyalo gombo bedo kendi. Nitiere seche moko bende life ngima dhano minyalo gombo bedo kendi maber, meditate ne maber tu. Wino kwe matisa. Kasto bende ng'eno ok inyalo keto, ok inyalo expect ni idwa ni ji olimi pile. Gibiri sate jogo be nigi tijegi. Ok ginyawe pile. Koro ing'eni nyaka wa understand gitu. Yeah. Wan ing'eni kaka LTN wadwa ni wayudo gimoro gi kukune kako bet gi kaka en. Anyalo paro chien kacha nitie johera magwa mono ji tolea mowacho ni wadwa ni wasupport Aungo Wuod Awendo. Nitie jok mono ochiwore mogolo 1 2 3. Matin mono gigolo nene mondo okonyi e kopo mar jaber nyaronage to gi maybe nyathi maduong' matin to gi kata in kaka ichaka 1 2 3 nikech gicha chalo yamo samo kalo kuomi to nyaka yud ko oungi gi kumoro. In kaka Aungo Wuod Awendo ma jathum, onyalo wacho ni nitiere kaka gino keto impact ngimani koso matin nolal gi weche iko kamano? Apa ne indala sach liel. Liel cha nok en liel matin. Liel cha ne en liel maduong'. Tapani ni neno crowd manochopo dala gacha. Ne joma nogolo gik mo, ne joma nogolo matin. Ba wach ni no gigolo matin. Ne joma no support wa. Kata ne joma no chung koda sach sida agonu erokamano. Sama ne shido yuda ne ginyisa era agone erokamano. Liel kano chiu budget sama ne ji konyowa no chiu budget mane chung ne liel te. Budget no ko chiu madhi chung ne Aungo bang' liel. Mano tadieri. Then after kanyo benda chaka paro ni kane indala apani arambe manogo mar nyathi nuwinjo nuwuok pesa di 9,80,000. Tapani nyaka kawuono osekawo dweche 2 nyaka ne min nyathi tho. To ma nyathi matis, ma nyathi mamadho nano, ok omadh chak. Ma nyathi miketo ne pampas. Ma nyathi matis madwaro pod nitiere gik modwaro mang'eny mar kosti. Koro yes ok anyalo riambo, but nitiere yudo ka nitiere samoro fans moko ma pod jitole, yudo ka ng'ato pod jitole anyalo wacho ni baba waor ni kata mana 1,000 kanye ka onego nyathi pampas. Iwinjo. To mage gik mana neno ka ndala kocha ka koro stress oketa piny wacho ni wadwa ni koro asedongo ka. To kamedo biro dala ka ng'eno odhi sandre. Watimra nade. Awuogo kamanya. Mabende kanyo baduoko ne mafansero kamano mosebedo kamiela. Gini bende Nyasaye ogwedhgi. Yeah. Okay. Koro gisani ni endi iseduogo igo ngolo kendi pango tije mopogore opogore. Yeah.
ma sani maybe koponi ng'ato dwaro jathum jaoangla to in achiel kuom joangla ma sani gocho. Gocho ne wagochago chare chon. But koro iyudo ka sani koro kaka watime opogore ningeche. Ing'ene sani koro responsibility nitie. Moingo kaka ne en chon. Koro iyudo ka sani wagoye pa. Sani watime. Maber moingo kaka ne watime mokalo cha. Nitie weche mowachore chien kacha ni bang' tho mar jaber Nyaronagi, jomoko wacho ni Aungo nyiewo gari, Aungo tinde nigi ring. Nitie penjo mang'eny mopenjore sana. An kaka osiepni, an personally an onge gima nanyalo duoko. Kech achiel, wachako osiep kapod wan mane single rooms moko kocha pa ne nyalo paro. Single rooms so wagoye mwayang'e gweno wachamo samodhi maber wacho ni Umari gwecham gimoro. By the way, you've been my friend. Ang'eni jogi ok nyang'eyo nikech nokwan jok moko ma anytime kwaromo to nyakwa post pichni, but nitie gik mang'eny mwatimo kodi nyalo paro. Apa nitie nyaka collabos moko mang'eny mwagoyo moleng' aleng'a nikech nwatime for fun. Nitiere online gimono wa organize almost daily, samwa para ni bwana wanyalo timo gimoro twatimo. And so you've been my friend for all that long, and some of these people were consulting me, but truth be told, I didn't know anything. Ono kanya way about Gari nikech an personally Aungo pokutinga gi gache mokona ne ginaneno makobiro lema to kokwa kao bolt to akao mana piko. Iyo kech Umari onge gi gari, Aungo onge gi gari. So I couldn't say ni ati ingo kati onge kech maybe ne nyalo yudo. So ine makawuna dwane ikona wachi gari ni keni ng'ato wacho en Mercedes. Koro Mercedes ni winjore sijui maro rachar, ng'ato maro rating, mara en Crown. So I don't know. Umari ajathum. Ija Awendo te jathum. Aja Awendo mago thum. Okay. Wawach kamano. Aja Awendo mago thum. Wicho wachi. Yeah. Nyaka joma nong'e kuma wayude pesa gari nowuoyo. Jok mane? Joma nong'e kuma ne wayudo pesa gari nolosi. Joma nokowa kuonde mane giwacho go noindere. Iwinjo. To apa ni ting'eya ka. An ng'ato achiel makata pi wacho ang'o kuoma to kochuna. As long as ni en gima ok nyal affect her, gima ok nyal drain her physically, kendo emotionally, to an go sawa. Lakini ka en gima nyal drain her physically kata emotionally, to mano kata in ing'eya wayudre ga maber kabisa. Gari ma jogo wacho no Umari in ng'ato ok nyal ng'iewo ni gari. Ing'eni jogi judge jothum marach. Nikech apani pastor kadang ng'iewo ne gari sani ni jokanisa ochoko sadaka mong'iewo gari. Ng'ama dhi lose onge. Jathum kama fans dance all ne pesa mong'iewo gari. Baba en Illuminati kata en Freemason. Kato chamo ng'ato. Kato yudo dayo moro weke. Yudo dayo moro. Kati bro winjo kake chako ni tinde en gi mama moro loka. Mano bende part of art. The more people talk negatively about you, the more you grow. Ndana wacho ka pile ni sama ji puoya na berno, sama ji puoya na berno, nyaka doge drawing board. Kich mano ka grow, mana rumo. Nitie kaka icheko kumoro marach. Nyaka ibedie ng'at moro ma ji loso kuome marach. Bende ka piny nyalo ng'eyi. Iwinjo. Koro joma nowacho ni ne wan gi gari manong'eyogo
Baba jogo dong nomiya pesa ma wadhi kodgi Mombasa ma wang'iewo gari. Adiera bari. Bwana ini usiepa Aungo bwana. Gari ni nitie. Akori ajo turanta kia kata kanitie. Donge jomoko wacho Crown, jomoko wacho Mercedes, jomoko wacho Subaru. Bwana in nyesi gini gigo nitie. Ma chandogi. Gari nitie. Dong ging'e moloi. Dong ging'eyo ni. Donge gine jomo ng'eyo nigo. Gine joma noteri Mombasa. Kon gini gigo nitie. But koro sani ng'eni in ma in gadieri margi ma kech wawacho ni kok inene LTN ka to mano onge. So konge kona bede frank kodgi kawuone kameri konge ni jothurwa gimowacho no. An personally agombo gari aonge go kata gimowacho no to an gi gari na yude from a friend or business maker. Oh my. Kech igeni kata simu sani in go. Okinya sani clarify ni ati nachoko pesa 30, achaka choko 30, kure kachoko 20, oromo 70, oromo 60, adhi anyiewo gari, oromo 90, anyiewo simu, oromo 120. Gimweng'e ni Aungo nigi simu, smartphone. So, eyo machiek, kun gini gari nitie kata onge. Omari an gi foot subishi. Minyono to dhi. Goro ne ng'ama dwa ng'iewo na gari ni ng'iewo na. Sani to pod yoge go. Ong'iewo na gari, ng'ama dwa ng'iewo na no, ong'iewo na. Kun gi ring. Gibi ater gi CBD. Donge dwa ring. Ring ng'ena winjo ka nyaka ng'ane. Jakano. Jakano winjo ka Owacho kacha Owacho gothicho. In a group othicho, group papati, group prince enda wunyandare. Mago jo miwacho ne giring. Gimbe ging'iewo ring girwaki. To ka gidwaro to gibi ater gi CBD. Niwacho ni unyiewo gi 50. Gimbe dong gidhi ging'iewo girwaki to ka gidwaro man gona. Gibi ater gi CBD kuma nang'iewo. Mok ni miyo gi mano. Kech ng'ato nyalo wacho ni main gono emo dwaro. Dong kodwaro man gono bo biya tamiye man gono to adhi atere nyaka CBD onega chaka kawo mora chaka keto kanyo. Koro giwega ondere. Iparo nade? Gigi osebet kiwacho kaka sani nyalo winjo ka ng'ato wacho ni macha to jathumo chiwa nikech bang'e no to duogo trend. Reasons moko mabende nigolo kacha en ni thum minigolo Sosomela. No wach ni Sosomela ogolo ka jaber nyarona gi pod ngima. But yo moywak go nong'e gimoro. Bwana in ing'eya maber. Hata ng'eyi. An aywago gahera. Wende kata kiwinjo gibro tachi. Gin love songs. Matachka. Ta an apuonjo ga atemo puonjo ji gi thumbe gago. Koro ane ji ne wachang'o ne giwuo pod giwuo gibi giwachang'o okochuna. But gima nyaka ging'e maber ni an nyathi jomoko. Iwinjo? An gi jonyuol kaka gin gi jonyuol. An gi nyithindwa, awach ni an gi siblings kaka gin bende gin godo. Eka an gi family na. Ginyalo wacho gimoro ma nyaka family ni kawe mana kaka giwache no. Koro nitiere seche moko ma kise hondere ngima ng'ato sana. Tiduogi weyo kuro. But ka gine mamiye kuon odhigo mbele baba. Odhi mbele gi wuoyo. Jakoro bo kakineno kacha endo porwan gi iluongo ni Mr. Vomilia himself, Aungo Wuod Awendo, kendo nitie gik mang'eny ma ji osegombo mondo mi be owinj kokalo kuome. To
kawuono wabiro kaka LTN mondo mi wachop ni kaka fan marwa iyude. Koro fans mag Aungo gi fans mag LTN kaendi eminyalo yude kaka en pod wan kaendi wawuoyo gi Aungo Wuod Awendo. Ka nitiere penjo moro mabe samoro igombo ni wapenji kanyo mokiwinjo, ka wapenjo nyaka gi sani inyalo ndikonwa e comment kanyo mondo mi wa respond. Iwinjo inyalo wacho the next thing midwani iwinj kokalo kuom Aungo Wuod Awendo. Aungo is a friend of us. We can book him for next interview depending on what you people are asking down there. Pod wan ka iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Maendi e kuma wanono nie weche te mag jothum mag joluo te yudore mane LTN kaendi. Koro Aungo Wuod Awendo, en adier ni chien kacha ma iyudo lit. Samoro nitiere pes moko mininyalo mulo madongo mane pok imulo maybe in the normal situation. Machalo kaka maybe million, 100,000, 200, 500. Is it? Ne nitie million mana mulo sachiel ok apar. Dong nwawinjo ni maybe ing'e nwawinjo emomiyo kawuono koro wabiro nikech in ng'amono ni kanyelo wacho. Nwawinjo ni ati collection was something to do with a million. Contribution, yes, and something to do with the million, yeah. But I think anaonge gima wach ni nachiwo negi line na gi account na mar bank mondo negi tigo. Nikech ing'eni sama shida gore kuom ng'ato, ji mang'eny biro wacho ni gidwa support in personally. Ging'e nyingi. Koro manyiso ni details kosebedo kanyo to gitimo nade gi supporti. Iwinjo. But funds te ne bedo managed gi the committee mar lela. Committee mar lela mane manage funds gote. Of which ne gitiyo tich makare gi manage funds go maber maliel no bedo successful. Yeah. Ma sani wanyalo wacho ni for accountability and committee. Mikechin by that time you are for accountability hapa ni kata nanyalo bede yie ningeche donge account na mar bank nitie. Koro in case ni ji nyalo go ni ng'ato nyalo biro ni wadwaro neno kaka statement, bank statements nitie, M-Pesa statements nitie. Okay. Nikech after kanyo aninge na miyo gi line sechego mane ginyalo timo nyaka banking donge na elewa gigi. Bange kane lielo serumo ne giduoge miya gigo ni baba koro lielo rumo wami gige ni mondo ng'e kama. Iwinjo. Koro mane kaka ne wagini. Koro for accountability ng'ama nyalo dwaro yeso nyalo manyo committee kata kodwaro to bie simu ka bende wadhi miye. Rumors wuok ne nitie kaka ne ochapi matin maybe wach minyonge kata omenda mabende wan kaka LTN wago kokaenye mbui na wago kokaenye bwana oktim kamano to marach an achiel kuom jomonogo koko. Kwa winjo ni ati ok odhi kare. Koro in inyalo wacho ni en sawa. Ing'eni sama nigo koko apa ni ando naduoga koni simu. Anyisi ni weuru nyaro na gikwe. Iwinjo. Ji nyalo paro ni pesa liele nyalo chamo. Kata ji nyalo expect ing'eni kaka naneno kwa umbe nutemo reason nung'iyo the crowd manenie kesa. Umano dadieri. Not knowing ni crowd no. Nitiere welo manoluongi. Ineno. Welo manoluongi teng'en nok nyal chulo 300 mar getcha. Gin wendwa koro. No ginya donjo gi candles ka. Gin koro ne wamiyo gi candles free of charge nikech ne wang'e ne gidhi solo kanye mbele kacha. Then koka crowd no kendo ne wan gi jothumbe. Baba jothumbe ng'eni ng'eny manyalo romo kana mana ji 20 gi wiye. Mano biro kacha. Gina jothum. Gina jothumbe ng'eny seriously.
Okimedo MC gi Pokimedo MCs gi jomedia. Mano tingo nyaka LTN gi ne te. Nyaka un bende pok ne wanywando ka. Kech LTN be dok ochude gi. Pok inywando jotedo mae gesa. Pok inywando nyaka jotich mae gesa. Waiters gi. Te. Iyo. Koka egesa bende ga gi friends gi. Magi luongo mondo obio mi support sama itimo ang'owa itero e giri moro kanyo. Koro ing'eni gigi te kana duoga ng'iyo to apana nakoni mabende baba weche mowacho gi were go uru we uru nyaro nago ni ndiko ike gi kwe apani nagocho ni makweri mamanyo jano no biro ma bedo kode kanyise ne bwana gik muneno wacho were go uru te kabisa. Ng'eni sama ng'ato nigi shida kusecha kone gika kano chakore mane gidhi mbele kamacha ibiro doka nyaka jok mane support mi gi chuny maler luor koro ni gin gi support to jomoko timo nani chamo koro onge pesa mana nyalo wacho ni no cham but in case ni no cham anta ng'eyo ni onge but in case ni ne nitiere ng'ama nochiwo mare moro to noneno koko chopo mbona nyalo wacho tu mabende sani to kata koro wachi to liel no serumo be onge gima koro dhi konyo. Aungo udo wendo support mini yudo sama ne in gi liel cha ipani ka ng'ato nyalo miyi sani kingima kamaendi mibet kama okituo iwacho ni wamiyo Aungo wuod Awendo support mana mondo chung ke thum Evans ubiro komera matap tap the screen kala usigini wan go ka kukomo Victor geni uluori ka bwana ji uluori bwana umari gene koro wabiro gi LTN ipani wawach kata mana jathum moro ipani jathum nyalo chopo kanyo. Support mane wayudo sach liel kinyalo miye ng'ato kongima to nyabedo maber mano wawach ni imiye ng'ato kongima but gima nyaka wayiere go kendo ng'amotho choko ne yot moingo ng'ama ngima ano gima nyaka wayiere godo ningeche dhano okohero ni logi iwinjo then again you can't expect niya idwa ni ji te idwa nokonyi seche te but in bende iseneno ga osiepe ga osebedo kaka supporter yeah amano baduoko ne kiero kamano okay gisani ni endi ng'eni kori koni ng'amotho to solo ne yot molo ng'ama ngima ng'amotho to solo ne yot molo ng'ama ngima baba ningeche oking'ene ya baba chalare gi kuma wae wajoluo wanonage apani kiseneno most of families iluongo gi kana anyuola anyuola bende biro chokore ga mana sama ng'ato tho osariambo no it is true en adier to mari sani koro wuonde ne sani o mari dang koro iber kata ni ota wuonde wapima example ng'eyo to ng'eni nya chulo ot sani in maber sani pesa moro kudo siendani Aungo yadi anamedo dhero tiwacho ni pesa kudo siendani kasi wuona in opposite okawuoye dhero okawuoye dendi anawuoye pesa mokudo si manyiso ni pesa ni ofuku ni chien koro wawach kama sani dang ikos pesa moro kata wuonde ni ot ogore no mama tisi dwaro kata mana gimoro 1500 katiremo 1000 tichomo family ni moro ni konya gi 1000 kati ichomo some of your friends mondo konyigo ok bro bedo ne gima yot mondo migetimne nade mondo migimi lakini koro Mario to anena jogi bro gole nyaka koro bro gole haraka gino naneno sama ne jaodo to sama ne jaoda tuo ni hospital mama Lucy ka kwaremo apani kane ng'eny ne gin ji abich manojito lea bang'e ka giseneno ni walando ni koro osewewa kanya ka koro jomoko noduogo penja ni akinya nyabiro golo remo
and I think pok aduoko messages mago nyaka kawuono. But mago gik ma nyaka wa expect ka in life. Ya koro support mane ma an imiya support kase to imiya kapod angima. En mani koro ng'amoto to ok nya goero kamano, but jomodong' chien ga goero kamano on their behalf. Koro an agoero kamano ne joma nochung' koda. On my behalf aduoko erokamano, on behalf of my late wife pia aduoko erokamano. Yeah. Ne waneno ka jothumbe madongo teni kabisa machalo kaka Prince Inda Winyandare, Emma Jalamo, like noteni gi jothumbe madongo ma in fact an occasion manyaka ne waneno Sir Louis himself kanene kanyo no endo. Relationship nigi jothumgi isebedo ka in kodgi machiegni koso nobiro mana sama koro nyaronage nong'ielo rengo? Baba an jothumbe gi ang'iyo go te. Ing'eni tek mondo miyud kata opija e solro moko mag lielgi, but marito ne entie. An atapana nene ga pile samoro sama moyude ga kod ich to nyaka oor ga ng'ato kendo nyaka oor pesa ne. Koro ok ing'eni support bende bora ni mari ochopo kech inyalo dich mok inyal gine mano korka kore kanyo, but koro korka mai awacho ni an jogi nang'iyo go. Ineno jogi nang'iyo go tinene ng'iyo na gi jogi ang'iyo kodgi kata ka nyaronagi pok otho. Then ibro doga ni an ng'at moro mokuo mang'eny, kasto an ga social gi jite, kasto an arwako ga ng'ata ng'ata ira, as long as ni ayudo ka in ng'ama wanyalo dhigo pamoja to sawa, ng'ama wadhigo pamoja in terms of development, ng'ama wanyalo grow go pamoja. Werigi moko osiepe moko mamkora mang' nogoni mana simu ni bwana to en nang'o ok ubi wachamie gweno. Yapa ni ing'e ga gigo ka ahero gano, adwa chamo gweno nade to dati chamo alot. Ni bi ang'iew ni gweno, we ng'iew na, orna pesa no nyalo konya ot, iwinjo. Koro mane momiyo na choose ga friends wisely. Tiyudo ka osiepe ga gote jothum ang'iyo gote nikech an onge show mar jathum moro amora mapok adhiye. Adhiye ga kochakore ma grow nyaka man malo go, adhi ga kendo ka chopo show ni gima kwongo timo ni adonje show ni ndo kata kapok abedo piny akwonga mosi. Ing'e ga gimomiyo atimo mano? Nikech idhi kacha idhi limo ng'ano, idhi miye support mondo ng'e ni in kanyo mosi, iwinjo. Mosi amosa apa ni jaga dhi kuma jothumbe ero mwa dongo go nitiere, ibro do ka jothumbe koro muto giwuoyo kendo gimosore, iwinjo. Gima nyalo wacho mana ni an support mana yudo te jok manobiro, they are my friends. Then I'm one man ma bende an gi friends moko ma bende ok ochuno ni nyaka iwach ni in osiep ng'ane, but sa shida no itipri nade, ing'e osiepegi. Like sama ne an gi shida, sama ne jaoda onindo, ok ing'e ni gima ji ok ong'eyo nyaka kawuono ni, kech ing'e na wacho ga ne ji to ok giamini ni sama ne jaoda nonindo ka onge pesa. Kech gicho yudo kasi wasetiyo gi pesa, ineno sama ne en gi ich no, shida mane duok timore matindo tindo gi gige te ne tiyo gi pesa. Sama ne mama no otho, mama Lucy, baba no gicha noyudo ka koro wasetiyo gi pesa mwadong' nono. Ma penjora ni tadwa chako gi kanye, iwinjo. Apenjora ni adwa chako kanye kech gicha nogoya gi buok ka penjo bill ndalo achiel mama Lucy wana gik miketna kita neno ka pesa ni mar ndalo achiel no nyaka samo tono ningo bene wachulo 85,000. Iwinjo. 85,000 osechego M-Pesa na ne read fuliza 200. Maduoga ling. Ang'iyo kama koro wadwa chako go ka nikech ang'iyo ka card mara oyudo ka card marwa cha bindi nitie kaka na okalo kokwa gine kokwa chule. Koro wachako ng'iyo ka
But I thank God I had a friend who chipped in. And I think I should just give him credit. Kapodongima. Honorable Bruno Linde no biro makaka nanyise ne jatelo. Shido yuda kaongego. Injo. Yuda kaongego anono. To penja ni bill pesa di. Tanyise ni bill mar osiptal ma jogi dwaro gi sani. Ochope 85 ka. Osechope 85,000. Tana nono. Samo yuda nono ni nyathi be koro donka. Mani ngeni pok wachako contribution maliela. Nyathi be koro donka. Welo be nang'eni nyaka bibiot ka kendo. To sama nono ni tema chaka nyise ni kech koro botoma malusika. Chunya to ne dwaro ni kane wanyalo gole ka. Omanyi kumoro minyalo kane nikech pod aonge pesa. Uminyalo lose maber nyaka watimre nade wayud pesa. Tapani sama nanyise kamano to nokona ni dhi kon jogo migine mar bill kaka iklia bill no unikela no clear that bill te. Thank you so much, Honorable. Iwinjo sama no ose clear bill no te to chako nyisa ni ochako miya nyaka cash. Ni ang'eni in gi welo tang'eni dongi nyathi kaw mai chak timi nade imakri godo. No chungo da kaka wuorwa kendo kaka osiep nyalo chungo osiepni. Koro ng'eni en bende nyaka wamiya credit kanyo. Manyaka kaka ne jaodo chopo chiromo. Ene mano timone nade? Ene mano chunge. No me our massive support. And to Honorable Bruno, thank you for that. Kaka ni chung koda sach liel uyok no wilgo. Maka Nyasaye paro joge. May you never lack. Nyasaye umedi kendo Nyasaye umedi maduong' kabisa. Umedi tingi malo. Then kendo awinjo kiwacho Luigi ni bigeni nyaka jomarwa nobiro gicha noting'o ji te. To gino nomiya lana loto mari bede thuolo gi ji. Kendo kiyudo thuolo mar bedo mar mako osiep nikech osiep nyalo konyi moingo watni. Wat nyalo ringi lakini osiepni biro chung' kodi. Kicheno ko biringi. Bwana osiep biro chung' kodi. Wacho osiep wawe wacho osiep mar adieri. Osiep nyalo chung' kodi nikech anyuondi nyalo ringi ineno ni dhi piem kode. Lakini osiepni eno anyuola machielo onge kaka idwa dhi onge kaka odhi neno no idwa piem kode. Koro kiro thuolo mar mako osiep gi ji. Mako osiep baba. Zana na watu. Then bet ng'at moro ma social. Alafu somehow ibedo ng'at moro ma nigi heshima. Yani kuna tu venye unajibeba. It's all about self-respect, self-esteem. Ineno kik machal kaka mako. Ibiro yudo ka ji medo konyi sana. Ya, koro mano bende waduoko ni gero kamano. Ne jothumbe wetena gi osiepe manochopo be mano miyo massive support. Manze umbe amiyo credit. Nyasaye otimre nade ogwedhu. Pesa mani ofuko wuo medre pile ka pile. Mondo chieng' moro uchak kwanye ng'ama chielo kata kokana kwanye ng'ama chielo kendo. Mani luongo na Aungo Wuod Awendo. Aungo ang'eni sa to koro mawa wang'wa to be we wang'ie dala kacha matin. Wayudo ka nitie drama moro mabende notimore kacha. Ing'eni gik mineno sani tinde mako gi samoro nyalo dong' gi picha moro. Waneno kacha ka jayalo iye wang'. Owacho ni Nyasaye mondo ya malo obi okawo microphone e lwete e nying Ruoth Yesu Kristo. Oro ji osepenjore ni hawa jalo ne was so emotional. Debed ni nokomie pesa moromo mar service. Do debed ni like wasetemo dig deep about jalo ne to kwayud gine en generally ang'o minyalo comment wacho. Kineno wacha
wach mar jayalo. Jayalo ok chulga mondo iki komondi. Mano first of all. Then secondly, gima pani ne nyalo chando joyalo kata jayalo. Okingeni there has always been a conflict between our umini gi jothum. They always think ni jothum ok lem, walemo. Mano mar ariyo. Wan bende walemo. Kendo wadhi kanisa. Kendo ka wayudo thuolo mar ywak ni Nyasaye, waywak. Iwinjo? To gin ok ging'e kamano. Machielo kendo ni gima ji noko chako ng'eyo kacha ni an ok an ja-SDA. Mama e ja-SDA. Iwinjo? To mama ka ja-SDA, ta an ok alem kod joka. An bende jo kanisa na ne nitiere ne wadhi godo. But koro being ni rangach mane wadhi donje ne en rangaj mamwa. Pok na golo dala. Jok manolemo koka ema nyaka ne time nade, ema nyaka ne bi konywa e iko. Kech macha dala ne an macha ok dala na, an naonge authority e dala chapudi. To debed ni ne en rangaja. Iwinjo? Debed ni ne en rangaja. To jo kanisa wado ema rotimo nade, ema nogine. But wawacho ni dhano bende kier, wadhano waduto nyaka pastor timo nade, kier. Iwinjo? Koro kacha wanyalo wacho ni pastor no kier. Pastor no kier, dhoge no kier. Nikech koro sama pastor osewacho ni Nyasaye bi kawo gini e lweta, ok nyaka kata Nyasaye no ok nyaka kawo gino e lwete. Iwinjo? Kata Nyasaye no ok nyaka kawo gino e lwete. Ok nyalre. Koro jadolo bende duoka mirimbe chien. Owewero jadolo man gi mirima. Nyasaye bi kawo microphone e lweta piyo. Of which mano bende waduogo wacho bang'e. Bang' diel wanyise ni nyoba react. Ba nong'eyo kata ni nachwanyora. En mani nokunya notice. Nachwanyora sana nikech these are my friends. Dongo neno ka drama chako timore kata mana sabur ka like ya pastor. Donge kori neno ka sabur. Sama pastor owacho marach kinyalo dhi e video no, sama pastor owacho marach na wuok magolo yocha kane wadhiyo. Iwinjo? Agolo gini wawegi uru koro kanyo wadhi. Then Awendo en ga Awendo. Area wacha en ga area wacha. Apano neno ka boys oduogo lao gi. Iwinjo? To demo kacha cha mane koro iyudo ka iwacho ni dwaro rieko matis. Kech dating dhoga manyis gi ni lawe. Datinga dhoga matis dala chana wacho. Kata mana sama negi ineno bawa gi pastor timore kama che mascha. Datinga dhoga matin. Do yake. De obedo wach machielo kende liela. To na koro iyudo ka nitiere bede rieko mwe Nyasaye komi matesti. Idembori. Inena gi wang'i. Dhoni kato chwanyi ok inyisri ni gino chwanyi. Ilenga bang'e kaka liel noserumo. Aduoga romo kodgi adhi nyaka kanisa gi kanya nyise ni pastor ni dhi marach, dhi wrong. Owacho ni pole uru, accept. An bende natimo nane jamakosa. Nyise ni all in all ne waseko ng'ama ne wako ne waike maber. Nyasaye mondo gwedhunu bende kuom chopo. Yeah. In bende video ni uduogo trend kacha. Ngeni samoro ne en according to emotions. Uduogo trend kacha ka igo liel dasta. Jomoko wuoye, jomoko nowacho ni take heart, manyiso ni gi konsoli. Jomoko be wacho ni bwana gino serumo duoge go thum. Jomoko be wacho ni ukine mikwongo wito jaot, gik moko machalo kamano. In gini ni dhi kawe nang'o kaluwore gi pressure mondo duogo dhi e mbui, nikech ang'e ni samoro in samoro timore to ne kawe mana kaka in, like in itimo shughuli ni e dalau. Ting'e koro dhi obed gima ne public domain ma ng'ato be koro kawe kako kawe. Ere gima inyalo wacho? An ing'eni nyaka kawuono. Kata dang' adog dala mayudo ka liel no olil pod agoye madasta. Nikech ma dhako manahero. Kendo pod ahere. Iwinjo? An ji wachang'o kata dok mana dala sani pod adhi goye dasta. Kasto gima ne iyudo ka joma ne wuoyo ni okine ma jaodi okuongo thoni
achiel kuomgi pok okendo. Sama owuoyo kamano ne en pok okendo. Mokia lit. Pod odet tu. Ariyo, iyudo ka en ng'ama jaode pok otho. Okia lit no. But nikech koro Nyasaye omiye dhok. Iwinjo? Owuoyo awuoya gimokia. Then yot ka mondo mi inyis ng'ato ni take heart. Ka in ikia pain ma ng'ano go through. Iwinjo? Yot ka sana. But ne jomo osekale e pain no. Gito ne ging'eyo kendo gito ging'eyo nyaka sani. Iwinjo? Gito ging'eyo nyaka sani. Nikech kata nyaka sani ok anya wuondo una ngima, ok anya wuondo ni ase recover. Nope. I'm just trying as a man. And I'm trying because of the baby who was left behind. You know, he needs me more. For the moment, mabedo pinye. Ma stress yo de onura ma koro kilo gik mang'eny. En benda inye. Iwinjo? Akoro an joma wacho go be weki gi wache papa. Wamigi thuolo giwuo. Gibe gi wach makor. Gibe gi wach makor ka kor. Nyasaye omiyo gi time no giwuo. Lakini chieng' mabro chopo negi. An Aungo tok na wuo negi kaka ne giwuoyo na. An abro chiwo support mara to katieko. Bende Nyasaye chieng' mono reward wa for mano. Ng'aman yuri masani nege nyathi iluongo ni Nyamigori. Apani pod en ma en kode nyaka sani. Jomoko noliek e mbui kacha. Ni kaber. To en makoro nonego bed ni kawe mondo obed e ot. Mondo koro orit kar nyamin gi. Kia ni in korka kuri tisewacho nang'o nyaka kanyo. Nitie culture. Wan ga giluo kitwa gi timbe wa yes. But we are now in a modern world. And again, kan iwinjo speech mara actually nawacho ni an ok abi kwa dhako. Ok abi kwa nyako. Kaber ne jaoda mondo mi akend nyamin gi. To bro kwayo. Opo ni jaodi oyie. Goma chalo kwa. Ya hapa ni mano kan iwinjo speech mara mana wacho liel na wacho gima chal kamano. Kaber ne mondo mi akend nyamin gi. To bro wacho kende. Injo. Nikech an gi sani anyalo rango nyako ka mama wach no ber. Bwana to ng'ano nyalo ngwanyo na nyathi. Eto mani ngene shida baba. Bala. Nyo ngwanyo nyathi. Bala. Injo. Koro wacho luo wacho kani jomoto neno. Onge ng'ama ber. Moromo koda. Donge no weya kenda. Oyier na ng'ama chielo maber no. Manyiso ni in partner pod wene jaber nyalo nagi. Oyier ni ng'ama inyalo dak. An awene nyaka gisani pod awene oyier na ng'ama ber. Mong'eni chunye ber manyalo rito nyathi maber. Awene gi koro gin gi Nyasaye. Kwatieko kacha chaendo, mondo mi awe imbe kori wuoye gi jopiny. Nitiere post ni moro miniketo latest ne jaber. Waromo soon. Very soon. Waromo kodi kono. Kwengeni ochando ji ahinya ne yawa. Debet ni jathumbo paro marach koso. Ang'o matimore yawa? Waduto to wan wele piny ga. Sachwa ema opogore. Iwinjo? Sachwa ema opogore. To nawacho ka gimoro chien kacha ni nitiere tembe moko magowa. Mawe koyukowa. Moko we konyodho dendwa kabisa. Lakini nitiere moko be magowa. Mawe kogerowa. Eka nitiere moko be mabro gowa. Maketowa strong. Tapani gima kale chien ka Omari kata ine minya amigo. Gin mang'ey. Awati ke abwana waro seche kutho maka ji ok nyang'eyo ni. Anyalo timore. Gima kale chien kata kinyalo miye kata mana jomuneno ni oko kama dongo mane wuoyo gi.
Mari gir mang'eny. Moko nyalo kata mana lorore ei ot matho madere kata. Nikech ng'ene nakale shida jaod otho to gik mane ji wacho kuoma ne ng'eny sana. Taduoko ne Nyasaye erokamano manokalo koda kanyo. Adier magana kata an nang'eno ok anya chopo sani. To ka Nyasaye odhach koda machopo ka sani, waduok ne erokamano. Kendo pod ang'eno dhi medo dhach koda ma recover ma heal maber kabisa. Doni heal to be onge. Heal moro to be onge ka. En aena ni koro konyalo kalo koda wa ma michunya accept the situation. Ma chunya accept ni koro onge nikech ng'eni nyaka sani pod oka mine maber. Chalo na jara ka gima pod en tugo moro to but Nyasaye bro kedonwa wabro loyo. Kaka berne kaka koro timre nade? Kaka otimre. Aungo Wuod Awendo, fans gini kaendi, adwa ni kawo microphone ni mondo mi be koro iwuo kodgi kaka Aungo Wuod Awendo. Ing'e seche kana penji tiduoko. Maybe nitie gimoro midwa ni kon fans, nitie gimidwa ni kon supporters, nitie joma pingi ma be idwa ni wuo godo. Adwa na mi microphone mondo imbe koro iwuo, koro en in gi LTN, en in gi fans gi, en in gi kamera. Koto imea microphone ya mako be isanda. Igori sekuwaro ne? Koro nema fans. Achagi ma fans. Nema fans mag Aungo Wuod Awendo aka Mr. Vumilia. Manze, shukrani. Thank you so much. You showed me support at my lowest moments. And again, bado mumenionyesha support. Na bado mnazidi kunionyesha support. Asanteni sana. To my promoters. Manze, mimi nawashukuru. I will thank you people. You've been of support to me. And your support is highly appreciated. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwabariki. Muzidi tu kuniinua, muzidi kunipromote. Ne joke mabende iwacho ni bawach. Mabana wach. Osiepna uto bauru. Ano kanyal tamu bawach. Bauru. Kech kuchako wuoyo kuma maber bok dhi mora. Mano dhi chalo kagima koro an bende koro okadhi kamoro. Wuoyo umarach no be mamiyo jomoko medo follower, be mamiyo ji medo luwa. Siepa mi wuo uru, umeda mana followers, kiki ol, dhi mbele. Mano ne joma wuoyo. Alafu to koro kan kae gi kwayo. Ne joma nyalo gombo mondo mi promote Mr. Vumilia Aungo Wuod Awendo. Doors are open. Dhoudi yao mag support. Yes, inyalo support either financially or inyalo miyo advice mora mora minyalo chiwo. Wabiro kawe muhimu. Advice ma muhimu sana. Koro kiki luor mar chiwo support mari. Then wakaw thuolo makama mondo warwak ji e team wa mar team Aungo Wuod Awendo kata team Mr. Vumilia. We are starting a journey. The journey had started years, but sani koro wachako journey machielo. And to those who are willing to work with us, those who are willing to work with Aungo Wuod Awendo, those who are willing to work with my band, this is the time. Waburo winjore, kata ka en underwritten contract ni sawa. So anarwako ute, donjure timno, uunga mkono, umea support. Gimora mora machunyi uwe, an poka romo poka chopo. Gima Nyasaye uwe ni dwa miyano, miya. Aburo kao giro kama Nyasaye be buro gwedhi. Hapa ni mage weche mane an godo kuom fans, udonje YouTube kacho subscribe. Idonje Facebook kachi follow, idonje TikTok kachi follow.
Nyasaye mondo gwedhu. Yeah. Bas maniluongo ne Aungo Wuod Awendo, iwinjo kaka owacho no endo, kendo wadwano wago erokamano ahinya ne jok mono ni kanyo no endo. Unyalo donjo YouTube kaeche endo mondo umed support Aungo Wuod Awendo Mr. Vumilia. Nogolo thum kaeche endo, pod ler aduwa, pod mit kendo pod yokore. Maendi pod en mana LTN Luo Trending Nation kaendi mikete. Bwana Aungo Wuod Awendo kikono jogi ne en mana LTN Luo Trending Nation bwana. Una manya kuwachi gini bwana. Aungo ina manya kikono jogi gini. Aya bas. Iwacho ni mile tiendongi. Mile tien ngeni gini kanidwa chaka pani ne washare idea ni chon. Exactly. Kapok ichake kata. Mapani ne wachake kodi. Koro nikech an na concentrate music. To in bende koro no kanya bedo sate. Koro guys, ma LTN muwinjo cha. My Luo Trending Nation. Kami winje wach gi kukune. Kelo ni godo kako timore. Gi samo timore. Gi kamo timore. Mok pandie wang'ato. Bende ok wachie miriambo. Koro kapok inene LTN to kiki wach kama chiela. Kete mane LTN. Mana Aungo Wuod Awendo. Aungo kon gini mana Aungo Wuod Awendo. Na Aungo Wuod Awendo mewacho kamano. Erokamano nyakwara mogi, wachako nenre kendo next interview. Ma iluongo no mari na chendo jamone mbele. Kamera mara iluongo ne Gwarana mwenyewe. Ene makawuono en kaeche endo wan gi presenter manyien. Obiro embe seche moko nene kaeche endo gi Jesup. Iluongo ne baba jingi chi iluongo nango jingi cha tek ni sa Sairakus Gwarana. Sairakus Gwarana. Mano ja kamera. Nyochwa yude kaeche endo talent search. Nwa yudo jiareo. Achiel en presenter mabesa ni kuru tiyo LTN. To gi gospel artist mabende was sponsor idhi golne audio. Thank you so much Kido Jaugana for your support. LTN komakore gi Kido Jaugana wadhi golo ne ja gospel cha. Ilungo ne Jamobi. Jamobi ni kaeche endo wadhi golo ne gospel adi achiel. Ilungo ne track achiel. So thank you so much. Wameduru support LTN Luo Trending Nation. Angini wadhi chopo kumoro. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Ani nyingi luongo ni Kevin Onyango Dhiambo. Dr. Kasipul. Zanani. To make sure ni neno Luo Trending Nation LTN. Keep it locked. Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time. What's up guys, this is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. Yothurwa. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kama unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kama unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo. Chapa kazi. Maru Musa Jakadala aka The Joyman. Ane Luo Trending Nation. En manaka. Keteuru manaka jokanyanam. Mit maratari.